Jatend piny Kenya William Ruto onyiso yie mare ni piny Kenya biro bedo ng'ala ma pinje ma olony mogik nitie e yore mag dongruok kogik higa 2055 kowacho ni omor gi okang' ma sirikande osego e higni 3 mosebedo e telo. Nowuoyo e nyasi mar yango higni 70 nyaka ne chak kanisa mar AIC Ziwani boma Nairobi kama osingo e medo twak gi jotelo mamoko mar konyo chwalo piny Kenya mbele e yore mag dongruok. Ne en nyasi mar yango higni 70 nyaka ne kanisa ma AIC Ziwani mantie boma Nairobi ne chakre nyasi manotelie gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny onyiso yie mare ni piny Kenya ni kod oteku mar chopo ng'ala ma mbele e yore mag dongruok kaka pinje madongo ma ideo kata first world countries, kowacho ni geno mare ni ma biro chopo kare bang' higni 30. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, we have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge, we have the plan, we have the people, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime by 2055. Onyiso mor mare gi okenge ma sirikande osego nyaka ne okaw telo kaka jatend piny Kenya mar 5 kopo dongruoge ma osetimore machalo mano mar gedo mar ute mane gi ogonyore, chenro ma owacho ni otim gi omenda jo Kenya giwegi ma onge hola mora mora. Only 3 years. We've seen that it is possible to build 170,000 housing units. Hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000. 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing. Our budget for Nairobi city alone in matters housing, markets, institutional affordable housing and institutional housing and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. Singo medo nyuando jotelo mamoko e sirikande mar neno ne piny Kenya wuothe tuch achiel ko singo wuoyo kodgi mana kaka osewuo gi ogai mar ODM Raila Odinga, Gideon Moi kaachiel gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament. One-on-one, I have had a conversation with our former Prime Minister, Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many, including Gideon Moi recently. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible.